Hom me hene Brian. En Brian. Koro aluongi he itimo ang'o? Eh? To an gi wach achiel min Brian nyaka ne wabi e town ka igwenya e wach mar mogo. Eh? Wach mar mogo, Eh. wapando mogo. Brian to osedhi nodhi school next week dong. Eh? Ka Brian onene ot ka nwatedo mogo kilo 2 ndalo 3. Eh? Sani akelo mogo kilo 10. Ichak itiyogo mana ndalo 3 nang'o? Mogo da kilo 3 kilo 10. Chieng' mane mana anyiewo mogo. Chieng' mane mana anyiewo mogo min To Brian. dong chieng' cha ne jodala ubiro ka jodala welo 17. Ma min Sidunye ni ka, min Sipondi ni ka. Chieng' no nakelo mchele. Donge nakelo mchele. Michele ne giwacho. Achaka amedo gi budho. Eh? Michele ne giwacho ni ok gidwar, ne gidwaro kuon nyaluo leo. To kare obudho nodhi kanye? To budho dong pod nyocha to ma dhi e nyumba mane. Hey! Min Brian, ma otaon. Ta an onge min ng'ato. Taon onge min ng'ato. Yana akweri. Min Brian akweri. Ibro oriyo ket. Kik ari kech, an kech ok adwar kech, kech ok adwar. Oho to olielo omag majote. Awinjo ni ogwe oneru. Eh? Ati otimo ang'o? Ogwe eneru e liel seriously. Ogwe. Eh. An pok Ni awinjo wachno. obudho gi itimo neno. An pok awinjo mari, awinjo gi kuomi. Ha? An pok awinjo. An donge wayu onono nyiewna pat pat. Waywa. Eh, wa ayu nono osenyiewna pat pat makwar. To dak nikona. Ang'i hizi nade? Ha? Ata dwa dhi kamoro. Oh, higi idongo. To makoro iwuok ni. Eh, idhi budho maromo nade? Ok adhi budho. Adwa dhi adhiya sani to adhi duogo mana ok abudh. Ka haka awuono ayie. Dhi ya idhi nyaka e bura manyote pok idhi. Ang'o momiyo kawuono inyiera to pile pile titamo? Ai, in ko oweni thuolo ti complain. Eh? Ok anane chopo nyaka kuma nyathi nyamera nitiere cha. Ing'e ni pok nanega nyaka. Ko koro ineno o fi ilimni, eh? Eh? Bo osno no ogweyo ojaode ogwech ma chieng' moro nabiro gweyigo. Agoni ombaka mamit to ok idwa wuoyo koda. To koro awuo kodi awach ni wach mane? Ng'ato ka goni Pi mbaka mamit. imna kata o wach mane wach e bura. Bura to ne wawacho wach maber to nonego bed ni wadok. Ryan. Ryan, ibiro duogo hot kaka ang'o? Ba dongi dongi dwaro pes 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 timo penj. Eh? Dongi dwaro pes timo penj. Pesa mane amiyi school fee. Dong na anyisi ni kawo 300 imi headmistress. Ba dong nokawo mano nokete pes chamo lunch. Ka idwaro pes timo penj koro an aduoka an onge koro gima datim ba. An koro- Brian. Brian, Ah. wuo ogane ka. To kiwe nyathi nyathi Eh? koko a skul ool. Ne e kaka nyathini orwakore, eh? Ma ne long mane anyiewni. To dong sani tinde nyithindo ni digital. In pod ine analog. Digital ma idiyogo long'o machalo dho chupa. Eh, Eh? Ok mano adiyo long. digital. Eh? Ok adiyo long dong baba dende momedore. Ti kucho ilok lewni go. Ba koro Ah, ai ka ilew chunya. An tadwa dhi kuma nakonyi. Awinjo ni omono weteugo okuodha Kuodhi ni tima. ni gidwa mondo achung'. Ichung' kansil. Ah, gidwa mondo achung' women rep. To dong mano dang' bed maber. Dang' koro aluwa chiemo na gojiko. Indo ema owiyi oko bunde. Koro ang'ama ma odichwo achung' women rep. Ni To mbaka dong. michoko ni mino Brian onge wach. Asewacho ni aweni thuolo. Iwe ang' kara adhi aduog sa ariyo. Eh, to grupu mar women no. Adwa mondo abedo hot treasurer. Eh, iwuona kodgi. Sawa ang' nawinj wachnino bang'e kaduogo. Eh, eh, to ke sa news to chiegni romo. Ah, Eh. Onge wach be idong' kanyo maber gi nyako gi nyagine. To wacho mar mar mogono ipar malong'o. Eh? Mogo chakre kawuono ibiro wega kigole mach nikech ibodha. An abodhi. In me ikelo pesa go. Ha? Kata gima dichamo. Brian, nase kweri ni we e pimo pacha. Eh? Ma ama udong' neni ka. Donge awinjo kowuok chal ma weni chenro baba. Koro donge imiya. An atedo. An atedo Brian. Ha? Ba in e mama modong' ma. Ne. Ibiro winjo matek. Ka dipo ni iduogo skul iweyo kuchocho ni biro othaga. Eh? Ko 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 kidwa to iwe ba. Nikech an koro adhi dhi chiemo kata wuok. Onge kaka daduog ka aduogo la. Ok Onge kaka datim. ok idhi. Ok ok idhi. No adhi. Ha? Adhi nikech onge ai to. I hi hi iwe ni an neru. An an owuon wabro onyoni. He. Ba. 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 Nitakula nini? Eh? Nitakula nini? Ho ho otako hola oslap. Sasa sasa slap nitakula slap na kijiko. Brian. Ha ha abro opami. Abro opami marach. Eh? Ba inidwa pa ma unubuko ji chon ba. Hi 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 kon guno hi hi matse man kanyo. Koro chayanga madhi lilo. Chayanga madhi lilo riemba ni fi ok idwa miya pesa. Ah, ocha iole okombe. Eh? Ba anto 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 abro dale odni awe kata ot. Nyathi duong' iwe ni ononyuole o Sudan. Kendo ichal mana anyalo yanyi to awe aweya. Ei, nyathi thaga maonge. Onge kata gima dacham iye kucha koro ikelo na. Onge kata gima damadh kata stungi miketo kanyo koro inyisa ni adhi acham ang'o. Brian, ase kweri ni ithaga. Eh, hata mimi nimechoka na maisha baba. Eh, ibro choka achoka. Eh. Iduong' monego idhi kata omijengo. Eh? Nyo hocha kanyocha ikelo na ho report book mari ka. Eh? Re result mari romo ogi school fee. Donge like father like son. Iyudo ho marks maromo ogi school fee. Da abedo ho gi teko moro. Da asoyogo ni ama anyumie nam. Ba. Adhi adhi revision. Eh? Adhi revision oko gi gosiepna moro kanyo. Nomiwa gik moko kanyo wadhi timo ka wagine. Ka wan e likizo mar school fee. Mm. Eh, koro ema Ha adhi revision. ha no hi iwacho wach mar hi likizo. Eh, Just go. Just- Dhi adhi here. Aya. Dhi idhi bo budho maromo nade? Ah, ok adhi adhi dong adhi duogo gimoro saa apar gi Mm. Likizo dwaro ni iduogo saa adek gi nus ayieni. saa adek. Eh. Sawa ba. Eh. To in ibe idhi idhi bet ot ka. Mm. Ipenja ang'o? Eh? Ah, dong apenja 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 wadhi. Hana ambe aonge. Ah, ionge. Ambe adhi e likizo gi chief. Oh. Eh. Onge wach ba. Iwacho ni idhi e likizo. Eh, iduogo sani ba. Eh? Iduogo sani. Mm. Anyalo duogo saa ariyo gi nus. Saa ariyo gi nus. Mm. Sawa. Sawa ba oriti. Eh, eh, oriti. Oriti. Kaka wuoth. Ho, ho, Brian. Eh? Ikawo 20 e mesa ma kocha. Idhigo e Facebook. Kanye? E mesa ma kocha. Sawa ba. Eh. Ifuo okaneru. Hey, ha, hello, sweetheart. Eh? Has haseriti homondi igona simu. Eh? Hanguma otimi. Eh? Hatemo hogo simbi to. Ing'isa ni mteja. Ati sorry mano ng'a? Homondi. Homondi mane? Hano hogago hogago ni Omondi. I iketho na credit. To ho namba ni. To odong' mae ho namba jaber. Hmm? Atem moro, atem ha, atem ane moro. Hey, hello, ho jaber. Hat hat hati mano landlord. Ah. Ho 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 pole ho landlady. Eh ah agocho ne ng'ato to simu ho divert call. Eh ho ho pole. I ha honi chal ni ogwinyo namba. Koso homino O'Brien ni hodis di simba. Hmm? Hembe Jose Jose lokoreo mukore. Ya, koro koro eta ayude. Koro ayude kare na hasebe ni al. Koro ha gocho to hembe ho gocho na. Eh ha ha hello hojabe. To ichopo kanye? Ni onamba nane ni busy. Ah ah. Oh, simba no wuok e voice voicemail. Mo hodhi e e earpiece. Koro he mane problem ta aselose. Ichopo kure. In machiegni e ka. Eh, ichulo jaboda. Rita kanyo ha abiro, abiro. Eh, abiro. Mae di koro jaber sibiro. Ichung ka mondi, eh? Ikuong ichung ka, adhi acheko lisara za rambirambi kocha mondi. Kwani jomoko baba pod nitie? Ah ah, onge. En anini, acheka acheka To gine. kare iluoro ang'o? Ah, onge gima luoro bi. Onge gima luoro ne. Ka nitie togo, koro ne. Ikalo ineno kaka kalo. Kitompo. Idak Mathare. Ah ah, ok Mathare da, ma ne bi bi kol ka. Bi ne chunka. Chunka nitie adwa olo pi ka bi. Chunka biro olo pi. Ne. Apondo. Ah, kik ipondi. Ma dho Koro ineno. Baba wa nende nitie to en ga jarwata rwata. Koro we acheke mondi. Baba ujakong'o? Eh, ometho obilo matin. Eh, koro we achek mondi koro ka aduoga wadonj kanyo. Reta ane koth be biro. Eh, koth biro eh dong. Ting'na ting'na abiro. Eh, to kae to biro marach. Abiro. Osebiro, entie. Onge. Osewuok. Aluka. Waluka. Ah, adwa mana cheko ka gini, walu alwa. Wadonjo gi koni. Eh, wadonjo gi ka. Ineno ma? Ma e odwa. Odni wagero, wathagore, wan wasombo kitegi. Pare. Ma odwa. Ha? Donge wasombo kwa kendo wagero ot.